Kwa kanyo ni anyuola mar jalupo Brian Odhiambo osiepe kaachiel gi jokedne ratich oganda medo chwako liet ne jochiw arita kod apisa marito lee mag bunge miluongo ni KWS mondo chiw rawerano ma pok oyudi nyaka ne olal. Odiechieng' ma kawuono jopiny ne obago ng'anyo e chuny boma ma Nakuru kinde machuok kende bang' doho winjo bura mane gichwalo ka gidwaro mondo chiw chik mar yango kama Brian nitiere. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Bang' doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Julius Nangea wacho ni jotend rito lee mag bunge malek Nakuru onge kod ranyisi manyiso ne gin kod Brian kendo wito oko bura mane omaki e doho no. Tarik 14 madweni riwruok makedo ratich oganda mar Vocal Africa kaachiel kod jaod Brian Odhiambo Alvio Kelo ne omako bura machielo e doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Vincent Adet mondo doho chiw chik mar yango kama Brian nitiere. E burano ma owinji kawuono, ukinda anyuola mar Brian Abuya Mogendi dwaro jotend rito lee mag bungu, apis jomen buche ODPP kaachiel kod Aton Jener mondo yang kama Brian nitiere bang' donjonegi. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Jakedne ratich oganda Hussein Halid wacho ni anyuola mar Brian osebed ka ibuogo ngimagi, to kata kamano ok gibiro dok chien gi dwaro mar manyo kama Brian nitiere. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Jaod Brian Alvio Kelo wacho ni chunye onge kod kwe kaluwore kod lal mar jaode. Ka kuom mano, obiro dhi nyime kod manyo jaode kendo ok obi miyo joma ochechni ema ne olal kod jaode kwe. Mimi sina amani. Na venye sina amani pia nyinyi mtakuwa na amani until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele. Jang'ad bura Vincent Adet ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne ukinda anyuola mar Brian mondo chiw duoko margi ewi duoko mar apis jamin buche ODPP kod apis jorit lee mag bunge KWS. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Burani ugen kendo winjo e doho tarik 5 dwe mar adek higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Bas, koro wadhi yumro machuok dugi weche